Wasego campaign maber ma gi kwe, ok wariem ng'ato ang'ata, wasebedo gi campaign makare. Wach mar lendo manyo lendogo nyocha ni nobwogowa kendo nochunowa ma de bed ni Raila Amolo Odinga nyok owuoyo nyoro dikoro kar ka pod pap. To wawuo wuok oko mondo at least wamanye kidam kidam. Em na thecha onge gimoro mwayudo malich sani nikech kata welo ma mwapango e gari onge. Geche wabiro go kaka kidam kidam, geche te oringo pod giluor. But koro watemo atema at least wayude mogo mwanyadhigo e ot. To watemo atema mana mathis nikech ma Raila nyo wuoyo. Da bed ni Raila pok ok nyo wuoyo nyoro to dikoro ka pod ok wabire. To gima wanyalo wacho be tok mano kanyalo wuoyo wawach mana ni wan to wabiro ka to wabiro mana nikech wadwaro ratiro marwa kaka joka nyanam kaka jo Kisumu modak matiyo e bus park ka. Wadwaro mana ratichwa ema wadwaro. Wadwaro ratiro kod adieri. Koro ratichwa komiwa to wan waonge wach. Wabedo gi kwe warwako ng'ato ang'ata mowuok e pinje moko mapogore opogore kabinde moko go wabiro tiyogo mana ka wayudo mana kwe marwa. Erokamano ahinya machiegni mondo mi imiwa pachi.